jaoko mar mondo mi onyiswa ni to jo Mombasa neno nang'o kotudore koda tij andika kata chako tiji iwuon aoko. Erokamano ahinya awinjo maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono be watemo ng'iyane ni to rowere wacho ang'o korka weche mag thuolo mag tije to chutho mago mosetieko skul nikech achiel kuom midhieche ma gikone gibedo godo en ni manyo thuolo mag tije samoro bedo mapek omiyo koro gikone moko kuom gikone onego bed ni gichako tije giwegi moko bende rito tije andika. Kata kamano ka endi antiere gi achiel kuom rowere ma en owuon okone ochako tije ne mar okone osetemo menyo makoro gino neno kobare ndasi wawuone kode ka endi mondo nyisa ni to eto otimo ang'o to ang'o miyo noamua mar timo tijni. Chaka gi nyingi. Okay, an giluonga ni Dan Omuya, wuod Ugenya. To waneno ka piny mar Kenya ka osebiro marua. Koro ne wago kwano waneno ni to yawa mano wabro chandre nyaka chieng' karang'o kech waneno kano jogo promise wa heaven to waneno mna hell nikech onge tije kijende wadhi wayudo watsomo to onge tije koro waneno mondo wachako handwa matin ka mondo wati lakini pod wan matek kata kimenyo iye ka ineno ka onge customer wa struggle customer achiel mobiro to uneno ka gik moko tek rent en gimo around 50,000 koro wayudo ka gik moko tek sana ma ok nyalre koro klanda achiel ni kobiro kama ok onyal chulo bills mekwa koro idogo wayudo wan matek ido kata kokwadwa ni obedo ka onge tich nyaminwa iye kacha onge tich koro wabedo ka wang'ang'ana tu to sirkandwa ni nonyiso wan gibo tumonwa nang'o gibro miwa tije gibro yawonwa sectors mag kibarua jua kali koro tamowa onge gimodwa tim koro waneno at least watim matin mwan go ni manyalo kelo nwang'o moge mesa mondo kik wakwech kech oganda joramogi wan wang'iyo gi marwa kata tin ok wang'iyo gi kwecho koro wang'iyo ni kwatimo marwa ni to bro kelo nwa mogo lakini wa struggle oganda jenkwa jwang wa struggle kech onge tije. Tiparo nang'o nikech piny owacho osebedo ka kone achiel kuom agendas moseneno ka piny owacho tayo en ni wadwa make sure ni vijende yudo thuolo mag tije to kwang'iyo kwan atamalo maduong' mag jopuonje ma bende nie mbalariany mathoth gin bende gisoma mondo mi kaber to chieng' moro giyudie tije. Paro ni ang'o matimore kata ang'o ma samoro dhi ma ok ber ahinya. An gima nyalo wacho mok ber ahinya ka wuoyo matin gima dhi mbele Kenya ka en ukabila moketho sekta mora mora mar tich e Kenya ka nikech jatelo manyien kobiro to o promise wa gik mabeyo owacho no bro timo magi to waneno ka kijende wasomo e university ka gin gi interest ni ka gisomo mondo ginwang' tije lakini ka gitieko moko bende chuny gi tho nikech tije onge nikech kokadonjo ting'eyo ni onge dano kodonjo office cha koro tich onge nikech koro adhi keto kabila machielo kabinda che madhi keto mae moketho sekta mora mora ma nyalo yudrego tije Kenya ka emomiyo nyithindwa gi kasomo tinong'o ka nyithindwa gi somo ka giketo interest koro sani kaka koro ineno tijwa ni wanyalo puonjo kijendewa matindo liedo loso kogno ineno kaka kacha en ka loso pedikiwa tineno ka onge customer mantie lakini wan gi interest mondo wapuonj nyithindwa moko obio tim kata na tich mar somo tije mar lwedo waket geno kuom tije mag lwetwa wawe keto geno ahinya somo mamalo ni nyaka wadhi e university nyaka wayud tich nikech sirkal bende oseketo ka giwero sani ni koro kijende kech anyalo paro kedwa mnyocho wuok e loch nyocho wacho ne oseneno kaka piny dhi wawe geno kuom somo kende wageno kuom somo gik jua kali weketo geno ni bro yanyi ni ng'ane ni oyawo tij kinyozi oyawo saloon sijio en oyawo mnotel tim mari matin no kaka kori nena timo mara matin ni atimo mara matin ni mondo abenda nwang'ie kaka anyalo chulo bills nyithinda anyalo chulo school fee nyithinda ka bende sani koro kaka life obiro ni adhi na puonjo gi ni kik ugen kuom somo kende genuru kuom somo gik moko mag lwedo. To kwang'iyo waneno ka bende piny owacho koni nitiere ohola moko mawuok ma onego beni rowere kawo madhi timo go tije mag lwedo kata nyalo timo godo ohelni mopogore opogore bineno ka rowere wuok oko mar kawo pesa ma kamagi mondo mi chieng' moro giduogi chul bang'e. Oyo ok anyal wuondi gima dhi mbele ka ni wan waseneno gik moko kaka gik moko dhi ohala mineno mi jogi wacho non pesa mar rowere miholo ni wasetemo gi to kitemo gi kiudhi umakre kata na ji 10 kudhi to ka nying Kamau onge nying Rotich onge kanyo to ok unyal yudo pesa gi dwaro mana ka koro uni achiel to jatelo mani office cha mondo ung'en corruption mondo rumi office kacha mondo wayud loan kech wadwaro mondo wa invest wadwaro mondo kinyozi ni obed kata Kisumu obed Nairobi to hala go ma ima kelo magi hola ni ok nyal kelo magi nikech ukabilo kete Kenya. Erokamano ahinya.
Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mano mana achiel kuom rowere makoni en owuon otimo tije lwedo bang' manyo tije mag andika, otemo kaka onyalo mar yudo tije andika lakini notame, koro neno ni ochakie mare mar lwete ma en mar kinyozi. Kowuok e kaunti ma Mombasa ka ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. George Aoko lere yo makare George.